Oganda Jokenya makwan gi dirom 1,000 koro yangi ni osemii kum mar twech e pinje mopogore opogore maoko. Maendi kaluwore gi jatend migawo mar weche tudruok e pinje maoko Mudavadi. Kaka jofwambo marwa Nyakidi lero, Mudavadi owacho ni oganda Jokenya matimo limbe e pinje maoko mopogore to nyaka koro chiw ranyisi makare kendo nyaka luw chike mag pinjego kaka owinjore. Koloso e kinde twak mare kod jatend migawo ma weche tudruok e pinje maoko ma piny Netherlands. Jotend migepe ma bende otelo ne migawo ma weche tudruok e pinje maoko Mudavadi owacho ni oganda Jokenya makwan gi dirom 1,000 omii kum mar twech tok yudogi kod ketho e pinje mopogore opogore. We have a record, and we are still counting, that out of the Kenyans in the diaspora, we have a total of about 1,000 Kenyans in different countries facing incarceration for different offenses. Each country will have a number. Matimore e kinde ma piny owacho temo kare mar reso nyadendi moro ma pacho ka Margaret Nduta manomi kum mar nek e piny Vietnam. Nduta ma jahigni 37 noyud kod ketho mar donjo e piny Vietnam kod yedhe mamero ji mag obwaburu kata cocaine. My PS has been trying to converse with his counterpart in Vietnam to see if there can be some mitigation in this process. So that is one thing, and we hope that there can be some success so that there is no summary execution as we go ahead. But there are issues that we must also deal with. Kata ubedo ni piny owacho medo keto sinani e wi wach makama, Mudavadi owacho ni oganda Jokenya madhi limbe e pinje maoko nyaka koro kaw ting' manyiso kido maber wirani ok nyal chiwo ranyisi ma piny Kenya kaka mano ma itudo gi chenro mag ohala ma chik ok opuodho. So if you are traveling and you are allowing somebody else to pack your bag, how sure are you that the person packing your bag is Jesus? We want to make it clear that we do not want to market Kenya as a conduit for illicit trade, whether drugs or human trafficking or any other contraband or even illicit firearms. We have to be very clear to this, and we have to be collective and understanding on this matter. E kindego, jatend migawo ma weche tudruok e pinje maoko ma piny Netherlands, Casper Veldkamp, opwoyo riwruok e kind piny Kenya kod Netherlands, kowacho ni duond rawere nyaka winji, mar ni gin kod nyalo mar chwalo dongruok nyime kaluwore gi somo kod lony ma gin godo. Your country is full of opportunity, driven by a dynamic young population that has the potential to play a transformative role in shaping Kenya's and Africa's growth in the years to come. It is important to tap into this potential, and it's important to listen to young people's concerns. The Netherlands is eager to work with you to promote sustainable trade and development, to tackle shared security challenges, to champion our common values on the global stage. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi.